Okweuru nyithi Nyasaye. Injili ma Johana mwasomo kawuono ni endi pimonwa duong' mar Jesus Kristus ni oae polo kendo timo neno gik mong'eyo kendo gik mosewinjo. Kendo injili ni temo pogonwa e kind duong' mar Jesus Kristus gi joma nie piny ka. Ni Jesus nigi teko ma Nyasaye omiye mondo okelnwa adiera mar Nyasaye. To jomoyie kuome noyud ngima ma nyaka chieng'. Emomiyo kaka jo-Kristus iluongo mondo wajiw yiewa kuom Nyasaye kendo mondo wawinj puonj jawar Jesus Kristus. To mogik warwak wach mar piny Nyasaye, piny polo mochikowa ni ne wayudi kosetieko tijwa e piny ka. In our today's readings, the Gospel of St. John is comparing Jesus with the people of this world. That Jesus is Lord and his witness. He witnesses what he has seen, what he has heard, because he is from God and God loves him. We are called to deepen our faith in Jesus Christ. We are called also as Christians to follow the teachings of Jesus Christ. We are also called as Christians to embrace eternal life that he has promised us. E somo mokwongo wawinjo kaka jowetene nigi chir malando wach maber e mbele bura kanoluongi kosiemgi gi jobura ni kik giland wach nikech noseng'isgi chon ni kik gitim kamano. Kendo jok manigi mong'eyo Grik kata Hibrania, dhok ariyogo manondik godo muma mokwongo, gima ne jobura wacho en ma king'iye original text: usepong'o Jerusalem gi puonju marachni. Kisungu to kete ni gi puonjuni. To kisomo Ibrania, dho Ibrania kata gi Grik manondiko muma mokwongo, ne giwacho ni usepong'o Jerusalem gi puonju marachni. Kendo udwa keto thong'ani e wiwa. Mano kaka ne gidhawo negi e bura gi dho Ibrania. To wan wawinjo neno mane gitimo gi chir ma Nyasaye. Kendo kuom teko ma chuny matakatifu manotayogi nomiyo gilando wach maber kata e chandruok mane gintie. Ka gilando wach ma Jesus mane gigure msalaba to osechier. Omiyo wan bende kuom Nyasaye, kuom chuny matakatifu mwaseyudo, wan gi chir malando wach Nyasaye kata e chandruok, kata e mor. Omiyo kwayo Nyasaye kawuono ni wan be wasiki kwatimo dwaro mar Nyasaye kendo kwahero Nyasaye kendo kwatiyone. In the first reading, these were the original words of the Sanhedrin according to the original text. You have filled Jerusalem with your own teaching, and you want to put the death of this man on us. They wanted to accuse them and
to chase them away, for them not to preach the word of God. But we have had the courage that they had in the presence of the Sanhedrin. They preached the gospel with courage and proclaimed the risen Lord. We pray that in our lives we may also have such a courage, because we have received the Holy Spirit in our lives, and God is with us. May God bless us. May God show us the way, how to live the gospel and how to preach it.